Kapod wantiere weche machal kamago en ni moko kuom jotend migepe ma jatend piny othicho oko e apisi ne gin jood bura mane oyier kendo chamo muma e tok yiero mar dwe mar aboro higa mar 2022. Kata kamano, tok ka giseyudo thuolo mag lemo machwe e piny owacho kaka jotend migepe gi sani, jotelogo onge tich kendo moko kuom gi dok e pap manyo tich kaka jo-Kenya mamoko. Walter Nyambaga nigi ler. Bang' ne tiyo matek mar manyo ombulu e yiero mar 2022 kendo chamo muma kaka jood bura. We did not abandon our friends. Eventually, Kuom ranyisi, Aden Bare Duale, mane en jaod bura ma Garissa Town e telo mar adek kuom higni 13, Duale ne ogwel kod jatend piny William Ruto kendo mako migawo mar lweny pacho ka kendo kar chung' od bura ma Garissa Town notime yiero madundo. There's a lot we would have achieved, Mr. Speaker. Onesmus Kipchumba Murkomen ma kuom thuolo mar higni 10 ne en seneta ma Elgeyo Marakwet kendo nokedo adua tenga ne osiepne ma jatend piny William Ruto e yiero mokalo e gino mane omiyo miye lemo mar jatend migawo mar wuodhe kod apaya. Kata kamano, bende le mar William Ruto olwar kuome kendo onge tich gi sani. Murkomen bende osebedo e nyong'ong' kawachore ni kit lewni, wuoche to kod sa motweyo tok yudo lemo mar migawono gin mago mag omenda buora manyiso lokruok e ngimane tok yudo lemono. Movement that has grown some of us. Alice Wahome mane muma kaka od bura ma Kandara mar 13 bang'e kod jatend piny mondo otel e migawo mar pi ma bang'e ne ochore nyaka e migawo mar lowo. Odhiambo ma kawuono Wahome oriwore kod jo Kenya buora ma bende koro goyo lam. A decision making table. Roselida Soipan Tuya nyota mare nyocho liel ma okalo kane duond bura mar UDA ne ogwele kaka seneta tok chamo muma jatend piny William Ruto ne ogwele kaka jatend migawo mar alwora lemo ma koro sani ogwenyorego ma jogo ma bende nie lemo machwe to koro biro dok goyo lam ka girito apgi ka biro bedo maber ka ibiro yier jotend migepe manyien e gin kaka Justin Biden Muturi mane en spika mar od bura kuom higni 10 manyocho yier kaka Attorney General ma pacho ka. Respect and uphold this Constitution of Kenya. Abraham Kithure Kindiki mane en seneta ma Tharaka Nithi yare 2013 nyaka 2022 bende noyudo thuolo mar bedo jatend migawo mar arita kwe kod chenro mag piny owacho. Kindiki bende koro oriwore kod jo Kenya mathoth machakre sani biro goyo lam. Eliud Owalo en wuod Luo e tend migepe mag William Ruto. Owalo nyocho chutne lemo mar tudruok kod chenro mag lony manyasani, lemo mane omedo keto motegno e okenge mag piny owacho kaluo, kama ne oting'o pogo chiemo e kony kaachiel kod siro girube mag ohala. Kata kamano, le mar William Ruto ne ok owe oko. Alfred Mutua ne oriwore kod Kenya Kwanza mana ndalo machuok ka ji dhi e yiero mar higa 2022 mane omiyo oyudo thuolo mar telo e migawo mar weche ma oko kapok otere mano mar limbe. Mutua bende en jatend duond bura mar Maendeleo Chapchap ma koro yudore kamarach ka en bende othiche oko mar sirikal mar Kenya Kwanza ahinya to mane giloso kanyakla. Kata kamano, bende nitiere jotend migepe moko mane jopiny bende orado godo mana kane oyiergi to yande odwa ling' ahinya kama oting'o Penina Malonza mar dongruok mag gwenge to kod riwruok mag Afrika ma Ugwe, Betty Mieno mar ohala to kod Zakari Macharia mar migawo mar pi. Duto gin bende jatend piny ogwegi oko. Walter Nyambaga, Ramogi TV.